Skunde maitie kod jopuonj mantiere riwruok mar KNUT kar dak ma Kerio Valley nyalo dong ma onge jopuonj chakre wuok tich makiny bang' riwruok mar KNUT nono jopuonjgo mondo mi obed pacho nyaka koro chop ket arita makare. Sirikal kata kamano onyiso jopuonj ni odoge skunde nimar arita osejiw kendo somo nyalo dhi nyime bang' luoro mar monj bede alworago. Skunde marom 54 mag primar kod 19 mag sekondar osebedo ka onge somo kaluwore gi luoro makamano. Onyalo bedo juma mapek ne jopuonjre manie skunde alwora ma Kerio Valley chakre wuok tich makiny. Ma bang' riwruok mar jopuonj mar KNUT buogo kendo golo chik ne jopuonj manie bwo riwruogno mondo mi odong dala chakre kiny nikech midhiero mar arita ma osebedo ka okwako gwengego. We as KNUT have declared and have told all our members in Kerio Valley, all teachers from Monday, the teachers are not going to go to school until the security of the place is taken care of. We cannot allow our teachers to go to school and die. It's better for them to sit at home, earn nothing, and die from home than go to school and be ambushed. It's painful that actually we have lost priests. And we as unions, the way my boss has spoken, we are not going to allow our teachers to be in areas that are having insecurity. Jotelo gine loso ikinde romo magalamoro mane obagi kaunti mabusia kama bende gigole chik ne duol madiko jopuonj TSC monde okang mar ariyo magidhi timo e peny mar medo jopuonj engas mamalo mar tich gitimie yo ma obidhore kendo maratiro. This commission need to be serious. How do you give requirements of a person who is applying and you are saying he must have served in a grade for 3 years and you have promoted 8,000 who have served in less than 6 months? So we are saying people who want to retire, who are retiring, should not be given the seal. They should not be given office. They should be given 6 months because that is in the law. Actually, when they were going for that particular given promotion interviews, they were given certain particular given conditions, and the majority of them were able to meet the conditions. But it was only unfortunate that even those who were able to score so highly, they were not given that particular given attention. Ewi wach mar arita mar Kerio Valley, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen nyo chiwo singo mar kelo kwe kendo ndhiyo ji duto ma osebedi ka itich goni nyayo lweny. Ninawahakikishia kwamba kwenda mbele, kwanza tutashika wale wote walihusika katika ujangili huu. Ya pili ni kuhakikisha kwamba tutajitahidi hata zaidi kuhakikisha tumepunguza mambo ya wizi ya ng'ombe na uwaji ya watu. Magi biro e kinde mar riwruogegi mag jopuonj bende medo kelo paro kod ng'ur ma opogore e wi omenda mag somo ma piny owacho nyicha ochwalo e skunde juma ma okalo. Judith Omondi, Ramogi TV.